Kama na yenye wachi ni kweber budho kaka pele nyakora mgajwanga vio je ingeni ka pokotie koto nani keno wacho mara Abuja declaration ingeni kata kingio budget masani manyocho ket mar health ni neno ka sirkal nchochiwo 141.2 billion manyiso ni ne gingado nyaka budget mano mi health sector gi 5.6 billion. To pesa ni king'iyo iyudo ka 116 billion no chiune medical services. Iyudo ka 24.6 no mi public service. Referral hospitals omi 63.3 billion. Koro ing'iyo kati penjirini ya lakteche ng'eny mang'eny nitie kanye. Referral hospitals oyudo 63.6 billion. To wantiere gi level 3, level 4, level 5, mantiere counties. Manyiso ni kuonde go bemo ni go benini gi pesa inyan ke japiny ma kawaida. Mondo mine ko bedo referred. Ok ng'eny gi mabedo ga referred. Ng'eny gi nie osiptende ma ne pinygi. Koro kae mone go beni pesa timang'oa di omenda di e mang'eny molo kuma waneno ka pesa dok malo kae policy gi referral. Kero kama na yenye kura mgajwanga wachi mara thieth kon gima oganda.